Odiochieng' ma kawuono wachopo e kaunti ma Kisumu. Kisumu kaendi nitiere kuonde mabecho becho ma bende nyalo lombo wang' kendo moro oganda mathoth ma bende wuok e piny duto. Odiochieng' ma kawuono wantiere kama ong'ere kaka Kit Mikayi. Mikayi e dhulo maber en dhako maduong'. Dhako mar ariyo en Nyachira, kaeto dhako mar adek en Reru. Odiochieng' ma kawuono kaka inene maber noero, wantiere Kit Mikayi kaendi wantiere Kisumu County kendo wantiere kod jaduong' ma bende olony e weche matimore e kidi nieri mar Mikayi. Wabiro ng'eyo achiel kachiel kod kuku mare ni to Kit Mikayi nieri en ang'o? Ang'o miyo kaendi ema noluongi kaka kar dhako maduong' ma bende ong'ere kaka Kit Mikayi. Jaduong' Obudu, arwaki kendo ageno ni wabiro bedo kod wuoth makare. Mos oganda wa inyisgi nyingi. Amosou, amor ahinya kaneno wendwa kolimowa odiochieng' ma kawuono kendo mora kabisa ka gibiro neno kitwa miluongo ni Kit Mikayi. Kidi mar Kit Mikayi en kidi mar auma makelo welo mang'eny kendo ong'ere e piny mangima. Wasungu biro ma loka, welo biro mopogore opogore mabiro nene. Koro amor godiochieng' ma kawuono, an awuon iluonga ni Obuyu Ngeso. Abiro temo kawacho historic mar kidi ni kaka ang'eye gi gik mane aneno ka wuonewa machon kata kwerewa machon ne timo e iye kae. To gi be gi gimomiyo iluonge ni Kit Mikayi abiro temo kawa kanyiso. Mana kamano kaka jaduong' Obuyu Ngeso oseleronu, wabiro dhi achiel kachiel mondo mi wang'inj matindo tindo ni to Kit Mikayi nieri en kama chalo nade. Gode duto mantiere kaendi, gimomiyo kidi nieri duong' kamaendi, mago duto wabiro ng'eyo. Mana kamano, maendi en Lolwe TV. Mana kaka nanyisi, maendi en Kit Mikayi, kama bende wabiro ng'iyo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono ni to gin ang'o gini matimore kaendi. Jolemo ang'eyo ni biro kaendi. Mago duto Obuyo biro nyisowa. Nitiere weche mag misango ma bende antiere kod adieri duto ni itimo e Kit Mikayi kaendi. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar jaduong' Obuyu Ngeso. Kuku mar wach nieri Obuyu Ngeso ema biro miyo. Jaduong' machiegni nyiso ni to Kit Mikayi ni endi aneno kondike ni the historic rock, manyiso ni en kidi mar sigana mathoth. Miwa sigana mar Kit Mikayi. Mokwongo amosou ni be osawre uru. To Kit Mikayi ni en kidi mar auma to en kidi manigi history. To Kit Mikayi ni kane wabiro e piny kae mane jodongo donjo e piny ka to Kit Mikayi ni jaduong' mane okwongo donjo kae ne iluongo ni jaduong' Ngeso Makosanjo, ok Ngeso ma wuonwa, Ngeso ma wuonwa to manyoro ni. Jaduong' Ngeso Makosanjo kane obiro ka to nogedo e sikul moro nitie kama chiegni miluongo ni Ng'op Ngeso Primary School. Kane osegedo kanyo, koro kane owuotho kong'iyo kama odakie, mowuotho modonjo nyaka ei kidini. I kidini nitie kuonde machalo udi udi. Kane obedo ne maber, mane ong'ado ni kae koro eka yueyo mare ma piny ruo arua ni to ka okome mar nyaluo gi kandhone gorengone obiro yueyo kae. Jodongo wetegi kane odhi lime e dalane, kopenjo ni jaduong' nitie, wuon Osanjo nitie, tidwoke gi mon ni ah, wuon Osanjo to onge, to odhi kune? Ni ah, jaduong' bende onge kuma odhi, jaduong' mana nie tie kidini. Jaduong' ni ohero kidini mana ka chiege ma Mikayi. Koro jogi duto kane biro ka to nwang'e to mose, eh jaduong' ber, ni ber ahinya, to ah, wabiro neni. To ka ema intie, ma e ka mikachi ni ah, ma e mikacha. Bas jogi ne kane gibet piny, mane koro gibet piny gi minegi duto mondo giwinje to kidini waluong nang'o. Joma ne nie bura nong'ado kawacho kaluwore kaka kae ma jaduong' ohero kaka od chiege maduong', kidini oluong ni Kit Mikayi. Koro mano emomiyo nyingno. Mae momiyo ni nying mar Kit Mikayi nowuok. Kidi en kidi gi dholuo, Mikayi be dhako mikwongo kendo gi dholuo. Mae ema nokelo nying mar Kit Mikayi. Kamano. Mar ariyo, e thurwa ka, kidini osekonyowa gi yore mang'eny mok nyingeno kende kata nene ni kende. Yien moluoro kidini ka egi, yien gi yeth mathietho. Kendo ajuoke a maboyo boyo biro kunyo tiendegi turo itgi dhi thiethogo. Koro kony maduong' kidini higa nitie wapuro ka dwe mar achiel to wakomo dwe mar ariyo maka chopo dwe mar abich to piny ochiek wachiemo. To nitie higa mwapuro gimiluongo ni koth onge kaka wakomo tamore nyaka dwe mar ang'wen pok wakomo. Jaduong' mane okwongo kacha wuotho ka penjo to ang'o marach momiyo koth ok nyal chwe thurwa ka wakom. Owuotho kuonde ajuoke tinyise ni dog dala. Luong bura e tie kidino. Kidino ema ogeng'o koth. Jaduong' ni duogo piyo piyo to luongo bura kama ineno wachung'e ni e. To onyiso jopiny ni jodalawa ka udwa ni koth ochwe e thurwa ka to nyaka wanalem ka kendo wanalam kidini kendo wanatim liswa. Gichikore odiochieng' mibiro time liswa. Kachopo odiochieng', ibiro kama wachung'e ni e, gi diel manyuok, marachar ma nigi tike kama, gi gwen ariyo, to jodongo duto chokore kama wachung'e ni e. Bas imoko mach ewi kidini. Kosemok mach kanyo, koro chopo sama idwa ni ong'ad ng'ut gwen gi gi pala kama. Gwen gi ok ng'ad ng'utgi gi pala ni i. Gwen gi imako gi ka tiendegi kama, tichwado wiye kor kidini tap, tibole macha. Macha ema wang'o yiergi to jaduong' lunyo lunyo to baro ibarogi. Ae so chopo kama koro idwa ni ong'ad ng'ut diendni. Diendni ok ng'ad ng'ute gi ng'ama iluongo ni jadak ei seme ka. Ing'ado ng'ute gi anyuola mar seme kamili. Koseng'ad ng'ute to jaduong' chung' ka koro dwa lemo. Ka jaduong' lemo kowacho ni a koro wadwa kwayo mondo mi koth obi to ng'ama wadwa kwayo en mana Nyasaye. Joluo machon ne ok luong Nyasaye ni Nyasaye. Joluo machon ne luongo Nyasaye ni Were Obong'o Nyakalaga. Ochung' kowacho ni a Were Obong'o Nyakalaga. Ineno kwa biro ka, gimokelowa ka en piny Seme. Seme omoko ti kendo tek mok wanyal. Wasepuro to ok wanyal komo nikech koth onge, chieng' rieny mohingowa. To ma e kama ne jodong Seme duto tek ka piny tek kaka koro tekni. Jodongo ma nyikwa Odongo, Seme yak Odongo ne biro ka to kwayi gweth ni gweth pinyni to koth chwe wakomo, nyithiwa yudo chiemo, mondwa be yudo chiemo. To ni igwedho Obong'o Nyakalaga, kawuono wakwayi, jodong Seme oriwo ka ka kwayi ni mondo igwedh piny Seme koth ochwe wakom. Ineno kwa olo ni remo piny ma wakwayi go gweth. Jodong Seme duto oriwo ka, jokad pir ni ka, jokagumba ni ka, Obong'o Nyakalaga. Kamano. Koro mano kane osetim to koro otiek misango. Kane osetimore kamano, misango rumo, koro koth ema ochako chwe. Koth chwe nyaka kiny piny ru. Ka kiny piny ru ni e, ji duto nie puothe ji komo. Piny ne chiek maber kendo ne wakeyo maber. Bel ne wakayo thurwa ka ne wakomo bel, ne wakomo kal, ne wakomo nyim, ne wakomo ng'och olayo, ne wakomo ng'och ogodo. Ng'och ogodo en ng'och alot bo. Bas, e kinde ma kidi ni dwano tim lere suwa ineno kama rateng' tini e ka e. Kinde no chieng' rieny maber ma kichopo kata ineno ka it yien gi otwo te. Kata dhok wadwaro go pi nama ore gi oduono te. To kinde no kichopo kata ineno ka pi mol koa malo ku e koluwo piny kanyo kabiro ka go baba kabiro nyaka piny kato pigni kia kuma aye. Iluongo ni mikayi ywak. Jodongo koseneno to ng'e maler ni higani wan e, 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 e sama rach mok wanachiem kok walemo ne kidini mikayi ywago piny. Bang' chwado wich gweno e kor kidini kae, pigno ochung' koth ema koro chwe. Mae e histori mar kidini monyuola nwang'o kitimo ka gi kwerena gi wuonena. Erokamano ahinya jaduong' Obu. To nyiswa ni to iwacho maler ni yiende maneno ka nitiere kaendi mathoth gin yiende ma bende gin yedhe, ok gin yien ayiena moti. Ok ang'eyo ni kaluwore kod piny masani, bende in kod adieri ni nitiere jok ma tie yiendegi eki osekonyo ka gin kod tuoche machalo kama? To gin tuoche mage? Maber kabisa, nitie yien kama kitur tibiro ikawo mtaalamu ng'ama ong'eyo chomo, jachomo biro kawo yath to kawo kola mar rabolo tiloso yadhni maber tiriwo choke noriwo chokego matwe titwego kond rabolo. Koro iwuotho kiling'o, iwuotho kiling'o, kendo ochiki kaka daktari nyalo dhi chiki ni dhi dhi muony yath koserumo to ichak iduogi. Ochiki ni tik ndalo adek to iduogi. Obiro to ogolo yadho kendo ochako lokoni. Iwuotho kiling'o kiling'o nyaka chieng' ipo ichangi ma ok idhi osiptal. Miringi kaka iringo ga mapile ma ok idhi osiptal. Nitie yath ka ma ng'ama ong'eyo yath ma nyaluo kabisa ka thuol okayi obiro ng'uodo yath tiyosi godo. Nitie yath ka ma ka in gi, in gi tuo miluongo ni ang'iew ma iluongo ni okambi kata mesul ibiro kata ing'wedo yath tichwako maber tiluoki godo e sama iluoki kode e sama osebi ong'wed yath ka tichwako maber maum dho agulu michwake ni gi, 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 gi tawo koseum kaber mamuon mamuoyo ok wuogi koro sama idwa thietho kode min measles ang'iewo mako nyithindo min nyathi kawo branget to keto yadh agulu ni nyime kama to umore gi baranget nyaka piny tiyelo barangedno baranget muya gon pu to ko muya ni liet magolo luya duto tetete kuom nyathi nyathi ywak min nyathi be neno malit kabisa nyaka gini dog chien ekiyele koseyele to luya mowuok ka koro ikawo agwata mathin tituomo go pige tikweyo timiyo nyathi tomadho nyathino chango mok tero osiptal. Chango mok tero osiptal. Koro yadhni e iluoko kode nyathi odhiambo ka chieng' dhi podho iluoko kode nyathi okinyi ka chieng' pok owuok iluoko kode nyathi nyathino ok ng'ad go yo ang' kong'ad kode yo onyalo tero ang'iewe dala machielo Nyathi ma oseluoki no ok ng'ad godo yo. Ok ng'ad godo yo. Ikane kure. Ibet kode e dala kae koro min bet na kode e dala kae en aena nyathi mipielo e dala gine ka nyaka ochangi to kosechango bas koro to ochango maonge osiptal modhiye. Mana kamano ero jaduong' Obuyu golonwa sigana maber. Jaduong' Obuyu gima wadwa ni mondo koro inyiswa en ni wawinjo kiwacho ni kidi ni eri en kidi ma ka ochokruoke kendo olamie kata otimie misango to weche nyalo lokore. Samoro nyiswa ni koro ogandawa ma kaka wan ma josani kaachiel kod in be nitiere sama oro osemako e piny to ji obiro temo lamo ka indi machiegni mineno ka oro koth oduogo mochwe. Kamano mak manie kinde ma sechegi wan ka gi kijende to wan ka gi joma tindo tindo. E chon ka gima ne kama otimore e Seme ka to bura ne dhi nyaka kasisa ka chief ma Seme. Gini ne ok otimre e gweng'ni kende, gini ne joseme mangima. Koro kane oseyal ni kawuono wadhi tugo kit mikayi, wadhi leme mikayi mondo koth ochwe, seme wang'. To jaduong' ka jaduong' ka jaduong' e sub location ka sub location manie bwo kit seme, manie bwo seme ne biro kae. To obedo jaduong' mong'eyo dholuo kendo ong'eyo kit luo kitgi gi timbegi. Mong'eyo kaka obiro wacho. To gigi duto ne itimo gi joseme kamili. Ok anyuola mok mar seme. To e kindeni sani kata iluongo joma ni Kombewa kae kata iluongo joma ni Holo ka ni mondo obi ka ka chieng' rieny ok gibi. Koro tinde wan gi chandruok omiyo nyaka ne wawe gini nyaka sani onge keyo mwasekeyo kaka ne wakeyo higni manene. To ang'o momiyo joseme ema nyaka tim misango ni eri? Ang'o ng'ato kowuok kata mowuok e gwenge mamoko machalo ng'ato wuok Homa Bay kocha chande, ng'ato wuok kata Migori Gin ka gitimo sango ta, misango to ang'o miyo misango ok chop kare? Ochuno ni jaseme ema nyaka tim. E ng'ama wendo ok nyal biro yang'o diel e dalani. Kobiro e dalani, kobiro limi, kata obiro nano odak e gweng'no, to en ng'ama uluongo ni oruor ok yeng' e dala. To gini ne watimo go liswa, mwayeng'o ka. Ma nyakwar Odongo, ma iluongo ni Seme Kodongo. Nyakwar Odongo wuod Apol ema nyaka ting' osimbo mar Odongo kalem kalamo piny. Eka gima wadwaro no timore. Thuon mane wan go e Seme ka niluongo ni Nyagudi Kogambe. Ma ok ne wanyal kawo ng'at mok anyuola mar Seme to bedo thuon Seme. Mana thuon Seme ma Nyagudi Kogambe to mane momiyo nyaka gima koro joseme kuong'ore miwacho ni gima kama koro wachodore mondo otimre to mana nyaka jaseme kamili. Ok inyal a Nyakach, ok inyal a Lego tibiro ilemo ka. Ing'e juok maseme ka. Koro nyaka ing'e juok maseme. Nyaka ing'e timbe joseme to nyaka ing'e kaka gitiyo. Eka tim eka ang' itim mano. Erokamano ahinya jaduong' Obunge. So to in nyiswa ni to sigana malach mar kidi nieri mar Mikayi. Opimni godo koso ne yudo jogi eki gi e gine ma ginyisi in sigana ni yudo kanye nikech ang'eyo ni sani eri kata ka ng'ato biro biro bang'i to samoro in bende isegone si, ng'ato sigana ni bende nitiere ng'ama iko misegone sigana ni eri ma en be obiro gone jomamoko to in to sigana ni niyude nade An awuon kaka Obuyu Ngeso, awuod Ngeso Kodiemo, mochak Ngeso mane okwongo kacha. Wuora ema ochak Ngeso mane okwongo kacha. To wuorano mano kwar mare. Wuora iluongo ni Ngeso Kodiemo. To macha Ngeso Kosanjo. Ngeso Kosanjo ema onyuolo Diemo ma wuon Ngeso Kodiemo. Ma wuonwa. Koro gigi kane timore e higa mar 58 oyeng' kae kaneno ka. Jaduong' Olala ma Kamuya ma wuod Seme Kamili ema nogolo chiayo mane obiyo yang' kae. Ng'ama nolemo mane olamo piny nene jaduong' Arudhi ma Kaguya ma jaseme Kadila mano chuny Seme ema naneno gigi katimore. Koro ka wadok dala to wuonwa nyisa ni ineno gimotimore, naneno. Inyalo pimo, koro achako pimo agajo agajo to bende ocha orieya. Koro morieya mane ang'e gigi kaka ne timo. To sani bende nitiere ng'ama isechako tiego ma ipuonjo siganani koso be in gi wuodi moro ma samoro isepuonjo siganani to mondo inyisa ni to siganani oyiene mana joma chuo kende goye nikech kimiya ngero no ero to nenore ni joma chuo ema oseyudo ka go siganani ang'o momiyo ng'ama dhako kata ng'ama miyo ok go siganani koso ok oyienegi go sigana Miyo yiene go sigana to joma chuo, miyo nitie joma dongo ma koro ok idh got ka. Kata nyithindo ma nyirigi ok idh got ka. Aya, nikech mama ni jaluo kadhi go dalane momiyo kae nyaka dhako wuoye nene en dala ma mikaye mokwongo nyuol. Koro jaluo kadhi go dalane moa dalagi kodhi go dala to en kata gi mon 10 dhako mikwongo ger ode en dhako maduong' miluongo ni dhako ma mikayi. Omiyo kae oyiene dhako bende goyo histori mar kit mikayi. To mak mana ni ok ka gibiro ka ok gidwa timo ma. Got hingo gi giidho. Koro omiyo sani in inyalo wachonwa ni be nitiere ng'ama iseiko ma goye nikech ok aneno kata kawuono ibiro gi wuodi moro kodwa ka mondo kigo mbaka to obed e tie kidi ka owinjo kaka baba goye mondo en bende obi ogone jomoko. Yeah. An gi nyathi ka manitie mwasebedogo ka kendo wawachogo gini mak mani sani ok ang'e kama entie iluongo ni nyathi Odhiambo Kach. Manyiso ni Odhiambo Kach biro go sigana ni. Biro go sigana ni kaseaka. Erokamano jaduong' nyiswa ni to en tudruok mane mantiere nikech iwacho ni kit mikayi mano en dhako maduong' to iwacho ni dhako maduong' ema jaduong' ohero. Yeah. Gima wang'eyo ni tinde piny masani waneno ka ng'ama jaduong' nitiere kod dhako ma mikayi samoro oyudo dhako mar ariyo oyudo dhako mar adek iwacho ni mar ariyo iluongo ni Nyachira. nyachira to mar adek Reru. reru to awinjo ka sani piny masani ogandawa wacho ni dhako matin reru ema bet ka jaduong' ohero pogruok betie koso pod jaduong' hero mana dhako mokwongo Pogruok mabetie mano, mae en wito dalani. Ka koro idwa hero dhako matin, tiweyo dhako maduong'. E chik Luo ne wacho niya, ka an gi mon ang'wen, mon abich, mon auchiel, mon adek, kaka Ngeso ne nigi mon auchiel, Ngeso mane okwongo ka ne nigi mon auchiel, to dhako mong'e siri mar jogi duto te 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 mon gi te en dhako maduong'. Ma ang' ka koro osechopo sama koro adwa wuok, nadhi nindo, nyapango nadhi nindo e od Nyauyoma. Nyapango na to obiro kona ni a jaduong' idhi nyaod Nyauyoma ni e a kik idhi, dhi od nya Kisumo. Nya Kisumo ndalo ne oromo. Dwa nyuol. Dhi nindo od cha. Koro awe od Nyauyoma. Mon gi nonyise siri duto te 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 an kama. To jaduong' ang' odhi ka ng'ane. Koro wachne. Ma dhako ni ema nigi siri mar mon gi te. Emomiyo jaduong' nene oketo dhako cha kaka dhako ma wuon pacho kendo kaka dhako marie dalani. Koro dhako maduong' dhako ma mikayi e dhako ma jaduong' e dala moro amora onyiso siri duto maling'ling' duto mantiere e dala. Maling'ling' duto manie dala. Nikech in iwuon dala ka ibiro ah nyo kase baye utena gi duto te koro ang' nadhi mana ka nyar gine ku. To kara bang'a ka nyar ng'ane ose tieko chike mag gin mon koro onego obedi ni ogamo remo. Erokamano ahinya jaduong' Obunge Swagoni, erokamano duong' mokalo ka koro isemiyowa achiel kachiel maling' ling' motenore kod wach mar kidi nieri mar Mikayi. Gin weche madit ma bende oganda moko ang'eyo ni pok ochopo kaendi mondo neno. Mano emomiyo wakawo thuolo kaka Lolwe TV mondo mi wachopi achiel kachiel e gwenge duto mondo wanyisu ni to ang'o manitiere e gwenge wa mag Luo Nyanza. Wadwa wuok achiel kachiel ka bende koro wadhi e kidi ka kidi. Aneno ka msuma nitiere kaendi ma bende ilielo. Msuma kaka ung'eyo gin gik ma ogandawa ohero lemo godo. Wadwa dhi achiel kachiel mondo wane ni to kidi nieri matut kaachiel kod maling'ling' mantiere en mane. Achiel kachiel wachako achiel kod kidinieri mar kit mikayi ka bende koro wadwa ng'inje matindo tindo mana kaka nwanyisi kapod wantiere kod jaduong' Obuyu Ngeso. Kaendi mwabete nieri gimomiyo wabet nitiere ranyisi mare. Magi eki duto Obuyu Ngeso biro leronwa gimomiyo wabet ka, gima ne timore kaendi momiyo wakaw kendo wabetie. Jaduong' lernwa ni to kama wabete nieri ang'o mane jaduong' timie? Erokamano. Mama kae ma kae kama wabete ni mae kama ne jaduong'no ka nigi wach kata kube yweyo duto ne oyweyo kae ka en gi bura ma koro en gi jodongo wetegi mag seme ne kae mane obire koro kae ma giwuoye kabisa kabisa to sama obiro ka en rwakruok mare opogore gi rwakruok jodongo wadgi orwako nanga miluongo ni kanso to orwako nanga miluongo ni law diel law diel en pien diel motwo mokwo gi tigo to orwako ogudu miluongo ni ligisa ogut ligisa en ogudu ma kiseneno Jaramogi Odinga gi Mzee Jomo Kenyatta e kind Uhuru gutigo cha ema ne jaduong' no rwako to gi law diel to gorengo e lwete. Koro sama odwa chako bura ochung' komoso ji ni okweuru nyikwa Ramogi Ajwang' okwe. Wadwa chako bura wachak gi kwe watie gi kwe Obong'o Nyakalaga otelnwa olagie wechewagi wechewagi odhi maber. To obet to koro ochako bura kaka wach mane okelogi koro giwuoye ka gisetieko to chiemo duto iloso od mikayi mon matindo ka to lok choko to tero od mikayi ema mon gi duto ema iwedo gi duto ang' ochiemie. Koro Kama. kaendi ema ne gibiro to gibetie piny. Ka ema ne kar bura. Koro iwacho ni jaduong' nieri, jaduong' Seme nieri en e thuon mar Seme. Jaduong' Seme, thuon Seme, Seme, jaduong' Seme hie hie, thuon ne ng'ama okedo ne piny. Thuon ne ng'ama okedo ne piny Seme. Ma en Nyagudi Kogambe. To thuon jaduong' ma Seme Nyagudi Kogambe ema ne thuon. ema ne thuon Seme mokedo ne piny Seme. Nyagudi Kogambe. Nyagudi Kogambe ema okedo ne piny Seme momiyo se ogur Seme moluong ni Seme. Koriembo Asembo, oriembo Kisumo, oriembo Gem. Seme ogo tong' gi Gem, Seme ogo tong' gi Asembo, Seme ogo tong' gi Kisumo. To noriembo ne okedo mondo oriembgi nang'o? Nokedo mondo oriembgi nikech omako piny. Omako piny. Eh. Piny kidwa mako to nyaka iriemb jomoko. Dogi ji nie iye ka idwaro lowo, yang' inwang' kune ka ok iriembogi. Koro nyaka iriembgi. Nyaka iriembgi. To jok mane riembogi ne onge gi thuondegi mane nyalo kedo. Ne to hingo gi teko mar Nyagudi ne koro riembo Kisumo mane ohingo go kore kogonda moduoko nyaka holo. To jo jo Kisumo gi ne onge kod thuon mare. To kore kogonda Okore kogonda ema ne thuon. eh, mane thuon To Kisumo. inge. To bare ndase lweny obare motere nyaka holo. Ah. Mochako riembo ge motero Ramula. Ing'e kuma Ramula nitie? Ah. Gem gem thuondgi ne gin. Ojuodhi tipo ok odera kang'o. Ojuodhi tipo. Eh. To dera kang'o to kare ne thuon mane. Odera kang'o ne ok thuon. Mm. Odera kang'o Mm. ka wasungu nobiro e piny to wasungu nodonjo dala ng'ato ni Mumia kama ogere Mumia Suga cha kam Kawango. Mumia ne ja Kawango. Koro Kawango nogo tong gi Gem. To kinde no ruodh Gem ne ng'at miluongo ni Odera Sande. Koro Odera Sande Mumia oluongo Odera Sande ni jomoko biro ka madwaro nigi weche adek. Misungu nobiro e piny Afrika ka ka nigi weche e Adek. ohala gi din gi loch nanga. Koro giketo ne Mumia report gima gin go ma gidwa ni gitim e piny ka. Koro Mumia wacho ah, to ok ati kodu wach kenda, an gi jiranda. Mumia luongo Odera Sande. Koseluongo Odera Sande koro gibet gipimo, wasungu pimo, to Odera Sande winjo, to Odera yie ni ayiego mondo wasungu ochak ohala kendo ochak gero sikul e thurwa ka. Koro Mumia kodok, ng'ano Odera Sande kodok, to golo Odera Akang'o obedo youth mare, emobedo youth mar wasungu ma koro wuotho gi wasungu. To Odera Akang'o ni jagem. Koro ne chuno ni nyaka idhi sikul, to nyaka idhi puodho. Ma ok iwuotho wuotho ma onge gimitimo. Emomiyo jogem nokwongo somo saidi ma profesa mang'eny okwongo wuok gem. To koro pogruok mane mantiere e kind thuon kaachiel kod ruoth? Nikech awinjo kiwacho ni moko ne ruoth eh, ng'ane ne ok thuon ne en ruoth, ng'ane ne en Yeah. ruoth ne ok en thuon. E ki- Pogruok betie nade? Pogruok mabetie en ma. Thuon en ng'ama koro kedo ne piny. Moyie tho nochuoye gi tong' mondo jok okaw piny. To yie tho ni jogi ok donji, ariembogi gi gi tong' gi gokumba. Eh. Ma e kind thuon. To ruoth ng'ama dwaro keto kwe, choko bura to ji bet piny kendo iyalo kama entie no to kwe betie. Eh. Erokamano ahinya jaduong' Obuyu Ngeso. Nyiswa achiel kachiel ang'eyo ni magi to pod ibiro wachonwa e chenro moro ma bende nitiere lolwe kaendi. To wadwa ni inyiswa ni to thuondi e, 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 ruodhi gi eki kata thuondi gi. Iwacho ni joseme ne nigi thuondgi. Yeah. Jokano nyiswa ni ok wanyal ng'eyo maber ni to jok ma kama thuon-gi ne en ng'a. Jok ma kama thuon-gi ne en ng'a. Lwanda Magere gi ne gin joma chalo nade. Kinyalo leronwa mano ero mana matin. Ya, mati kaka kanyalo lero kamano kuom thuondi mang'eyo, ang'eyo thuon kaka nya thuon seme mokedo ne piny seme momiyo gur seme miluongo ni seme en Nyagudi Kogambe ma jaseme kopudo nyandeje kopudo piny ka. Aya, thuon Kisumo Okore Kogonda mokedo ne Kisumo ma Kisumo bedo Kisumo. Thuon Kano mokedo ne Kano moriembo lang'o monego motieko Lwanda Magere. Thuon Gem Ojuodhi Tipo mokedo ne Gem momiyo Gem ogo to oriembo Ugenya to Gem oriembo jo Mwache Gem ogo tong' Ugenya gi Ugenya gi Mwache kendo Galego. Bas, thuon Ugenya Lala Kabanda moriembo Alego mochako riembo Mwache Ugenya nigi Kawango ma mago ne Ugenya oriembo mokawo lono ma thuon mane kedo ne pinyno nene Lala Kabanda. Thuon Alego mokedo ne Alego be moriembo Ugenya to kawo nyaka Usonga miluongo ni Alego Usonga nene en Tao Kogot. Thuon Imbo Ogutu wuod Kipapi. Thuon Sakwa Onyango Randar ok Obondo Mumbo Obondo Mumbo ne jabila e piny Sakwa. Thuon Uyoma ne Mboga ok Ojungo Kotumbo Ojungo Kotumbo ne jabila e piny Uyoma. Thuon Asembo ne Mien Olanda mokedo gi Seme moduogo Seme kama iluongo ni Akado emobedo giko Seme ne Mien Olanda ka South Nyanza Kanyamwa kendo jabilo maduong' e piny Luo Gor Mahia ma en Gor Kogada. Mano e kuma ne nying mar tim mar Gor Mahia owuokie. To Jabilo kinyalo lero ne oganda wa, oganda moko winjo to ging'e ni Jabilo en ng'ama nade? Jabilo en ng'at ma koro piny. Ma kaka koro wabet kaeni to wang'iyo ni ah koro udwa dhi wadwa dhi kedo. Kata kane Gor no dhi kedo kata kane ng'ane Nyagudi ko kambi dhi kedo to gikwongo gibet piny ma girud gima iluongo ni mbofwa ma ginwang' ni wadhi loyo koso idhi lowa. To karwa ka idhi neg ng'ato koso ok dhi neg ng'ato. Ma bilo mak ni ah nyaka ang' ng'ato tho. Ma ng'ama dhi tho no be bilo mako ni ka. Koro gidhi kedo giwuok gi tongo kumbagi. To sani bende wan gi thuon ei Luo Nyanza duto. Sani to koro wan gi thuon mar somo ma thurwa ka koro wanyalo wacho ni thuon thuondi koro gin mana kaka Nyang', gin mana kaka Raila. Wan gi Raila, i Luo koro wan gi Raila. Koro thuondi odok mana e jomosomo E sani. jomosomo. To chon thuondi ne gin joma ne okedo. Joma kedo. Erokamano ahinya. Mana kaka uwinje achiel kachiel kawuok kuom jaduong' Obuyu Ngeso, mago eko gin thuondi mag joluo. Wan kaka joma tindo samoro ok wang'eyogi, to achiel kachiel watemo mondo mi ung'egi kamoro amora ma untie. Mondo ing'e ni to kiya kama chalo nade, thuondu ne en ng'ama chalo nade, ka ne en thuon ang'o mane otimo, to ka ne en ruoth ang'o mane otimo. Jabilo kaka onyiswa kod Obuyu Ngeso, jabilo en jok ma koro wach manyalo nyisi ni wadwa dhi e lweny, magi manyalo timore, magi ma ok nyal timore. Ginyalo nyisi ni kiny koth nochwe kata kiny koth ok nochwe. Sani jaduong' Obuyo wacho ni weche mag kedo ne oserumo. Sani piny ok kedi, ikedo mana kod weche mag somo. Pod wadhi nyime kod hono mathoth mag Kit Mikayi.